Ere ang'o manyalo konyowa mar mondo mi wadongre e okang' mamalo? Erokamano, penjono ber kabisa. And it touches on gima nandikono. Jaluo kamoro amora midhiye en gi identity. Ok ni sani kichako wuoyo to wacho ni nyar kar kar Kanjira, nyani? Nyakanjira. Kanjira. Mm. Nabi kachako to wacho ni wuod Gem kar ariyo. Obama kochung' kar ka to wacho ni wuod Alego, Alego Kogelo. That is Jaluo for you. Kata oburo kowuok ka ja Sako. Adams kowuok ka ja korgi owacho ja Dhot mowuoke. Dhok moaye. So mano identity, Jaluo ohero identity mare. And identity miyo wan domineering also kuma dhiye. King'iyo kar yor kar Gem kach Gem, neighbors wa gin Banyore, ba Jokisa. Iyudo ka Joluo dominate gi. And nya Jaluo kokitedo kocha to wacho Dholuo ok wach dhok no. Iwinja? Kibiro yo Suba area, joma ne oa oringo kabiro a Uganda, Bantus mane Uganda iluongo Suba, kane gibiro ga Uganda gichopo e the islands, giromo gi Joluo. Koro ka gin gi Joluo, kikedo nya Jaluo, Nyaluo wacho ni Dholuo, koro ema nyaka iwach. Nyakoru chako kend gi Jaluo wacho na Dholuo. Ndalo moko e Subaland, book bur mar Ochola ga, I was reading book mar Ochola ga. Ne chopo kama Joluo koro ka in ja Suba to konagi ok yudo nyako nikech ok ichal Jaluo. Koro nyaka nagi. Kidhi nyango inyieri mana koro nyiri ok dwari. Koro they have to change their culture to conform with Joluo. Ok mano kende acho kata the same thing with neighbors duto. Koro Joluo by nature gin joma domineering. Koro in terms of affinal relationship, affinal consanguinity. Affinal nyiso ka jakindu okende karachuonyo, ja, no, wachak ni ja Kasipul Kabondo okendo nyar Kindu, nyathi en kocha kuma iwuoye. Jaseme okendo Nyalego, nyathi en wuod Seme. So Luo are patrilineal. Koro kamano e kaka bende dongre, E kaka Luo oganda chal up to the medre. end. Yeah. Nikech kaka ng'ato ng'ato iwacho ni nyathi ong'ere gi nying korgi, to korgi en korgi wuon-gi. Wuon-gi. Why? Nikech wuon-gi ema bogo dala. Ema ji bobetie. Wuon-gi can have many other wives. Koro ka ji dongo, idongo ka wuoru. Lakini ng'eny ng'eny ji kadongo ji ohero kamin gi mo. Mama ka dani mo ma kamano. So mano e kaka Joluo chal. Mano lineage. Yeah. To kata kamano, ang'e ni wabiro bedo kwago sigana ahinya nikech wacho ni king'iyo kitwa gi timbewa bende oganda ma kaluo ka bende wantiere koda ker. Ing'e ni dhok mamoko kata mana kabinde mamoko kaka Got Kenya kata mana Mount Kenya jomasawa wahero ka giwacho ga weche mag kingpin mar got en ng'a. Tinde bende kaluo bende tinde asechako winjo weche mag kingpin to kingpin wa en ng'a e kind mamoko kata kamano oganda ma kaluo to nwang'ere gi weche motenre koda ker. Kata kamano aneno ka Shemutho nyisa kanyo ni nitiere ndalo mane mosenindo Raila Odinga sponsored banana kod Odungi Randa dhi Sudan kendo romo kod onagi mano ma Sudan kono. Koro nyaka jotendwa osir Luo Council of Elders. Ma wach ma bende Shemutho nyisowa kanyo. Kata kamano wang'e ni oganda ma kaluo kaluwore gi nyadhi. Ing'e ni jaluo en ng'at moro ma janyadhi. Oh yeah, oh yeah. Akani nyadhi ni nobiro gang'o kaka jal It's mosebedo nature. ka ndiko buk. Koso en nature. Jaluo en ena kata mana kapok onyisi kata mana ni nyinge kata mana en ng'a ting'e ang'eya kido no. Mokwongo Jaluo en patrilineal, oja nyadhi and superstitious. Super? Superstitious. Superstitious. Oluor. Kama en keto eh, hawi marach nyalo kitimo gini hawi marach. Nyalo maki. Neno kata kidhi go dala. For example lowo. Chon ka jadhi jadhi girango lowo, ok dhi adhi ni lowo wadhi kawo. Itero gimoro bet kanyo, kokotho ka en gweng' keto gweno ng'ato koko ni mano ka dhiye. As opposed to jo Zulu or Kikuyu mano odonjo e lowo koyudo. Koro Jaluo gin superstitious. And then of course Mama biro gang'o? It's Koso how en you're ena born. kida kida. It's how you're born. It's how you're born. Anyalo paro ni kane an dala, let me give myself as an example. Dala moro nang'iewo lowo moro somewhere else, to mama na paro ni kanyo ok ber. And it's a good land, to koro ae gigo. Iweyo, nikech iluor. Mano Jaluo Entiere koda to. Yeah. Iwacho no? So Jaluo is a suspicious person, a suspicious person. Person, But then they have to show kuma gintie, and they gero wuo, gero ng'ama jagorruok. Ng'ama tera ka Raila ne tek wacho adhi timo gini tatimo. Gor Mahia mpira wadhi timo gini watimo. Mano is Jaluo for you. Koro iwinja. And then all the time wa discover kata e buga mandiko, Joluo gin kaka gidak. Like kichako awacho wach kendo, awacho wach kendo kata seme, gi kendo wuod seme kendo nyagem, alego kendo nyaugenya. Iyudo ka gi kendo nyaka nitie procedure, nyaka gol ayie. Kika kanyo kiwacho ni an gi pesa za kend, mano ok kend. No, nyaka gol ayie. Koro ineno customer ka donjo, customer. Kane ok onyuom, nyako modhi adhiya. Ineno kaka Okawi Uchayi akawa. magi ok ok wakaw ndalo modhigo. Koro nyaka itim gini manyiso ni en part of culture. Wacho ayie. Mano first. Koro kosele yie ok nyaka nyuomi. If whatever it is, or it can be a lot of cows lakini nonyuomi koro imorgo. Ng'eni nyuomi nyiso ni kata kuma idhi kende ka joka accept ah Sharon to nonyuom dhok 10 mwaneno ma e dalani kik itugie. Nyaka nyuom ng'ato dhok. Eh, eh. Tinde piny olony. Tinde pod inyuomo kata mana ji dhok. Tinde kata mana kitero pesa kata mana diel En lokruok ma itero. kotimore lakini wadwaro ga dhiang'. Nikech Dhiang'. ya nyaka dhiang' kel dhiang' ka mzee wacho ga ndalo ma koro obet owacho nyadheni nyara chamo no okay.